Kamara mara intie jan mar LTN arwaki makende ma indien cheno mar kuku mar wach mikel ni kinde ka kinde kod anje fulomba kod odiochieng' ma kawuono weche modwa twak achiel kachiel gin weche gweko ma bende luorore kod ratiro mag jotich ka bende wang'eyo ni juma mokalo nwa bedo kod odiochieng' mar jotich wadwa ng'eyo ni to nyasi nieri en ber mane manoyudi kod jotich achiel kachiel e pacho kae ka in kod ote namba wane malo kanyo ero Facebook Lolwe TV, Twitter @Lolwe TV. Arwako wende studio omos nyinge gi kaunti mondo dhi machiegni uru ni kwara muga jon kamoro muwinjowa seche gieki aniluonga ni Charles Omanga an okil Kamaloka. Erokamano inyo okil Kamaloka Charles Omanga mar kotu ino okil Kamaloka mar riwruok mochung'ne kedo ne ratiro mag jotije pacho kae. Charles wanyo ka chino kaja chaneni wabedo kod odiochieng' mar jotich kata Labor Day. Nyiswa ni odiochieng' nieri ber mane jotich oyudo ka bende wang'eyo ni onge kata osara moro mane wawinjo ni omed jotich mathurka. Jeff gimadana kuonga wach ni mokwongo Labor Day en odiochieng' mar jotich e piny mangima. And Labor Day ok en ni odiochieng' ma msare manyaka chiw. That is known mano ok gima omiyo wabedo jotich bedo gi Labor Day. Labor Day en odiochieng' no ma jotich e piny mangima parogo ni to e higa nyaka ochopo odiochieng' makanyo gin okenge mage ma gisebedo go. Kaka gisetiyo challenges tabu mage ng'ikruok mage mosebedo e kaka relationship margi gi employers to gin kaka jotich giwegi be gisegoyo okang'. Koro Labor Day mokwongo gima dwa ni mondo jowinjo mogo winj ok ni Labor Day noket ni odiochieng' mimede jotich pesa. En mana ni koro wan kaka jo Kenya and it has been a practice kaka osebed kitime kata kuonde mamoko. En ni odiochieng' no ema jondik ji tich kata ker mar piny kata sirikal neno ni mani odiochieng' sama jotich time nyasi margi no miye thuolo makende mar yudo romo kodgi kendo lando negi kantie ber moro mar medo sara. But it should be understood ni Labor Day ok en odiochieng' medo sara but en odiochieng' jotich ma jotich bede kendgi giwegi gi jondikruok tich gi joma ndiko ji tich mar mondo gipim wach ging'iye ni to e higa nyaka ne wachaki mwachopo kawuono en ang'o gang'o mwasetimie maber to en ang'o gang'o mantiere gi ng'ikruok to en ang'o gang'o going forward monego watim. Yes to ken odiochieng' monego mede jotich. Erokamano inyo Omanga winji maber kiwacho ni ok mana osara kende gima bende adwa nachaki mondo itwagnwa en ni to oganda kata jotich ne paro ni odiochieng' neri ka obiro to moko pod wacho ni okenge ma pod gitiye pod ok ber. Giwacho ni kinde ka kinde ka gidhi nyasi to gigeno ni nyisgi ni to okenge ma koro gidhi tiye dhi chalo nade weche gweko mag minimum wage kata omenda matin michulo jatich ka jatich ma indi inyalo wacho. Gima nyalo wacho en adiera ni odiochieng' mar Labor Day no e odiochieng' no makende ma jotich pimie wach. Mokwongo gipimo wach ne riwruok mar jogo makene ratiro mar oganda kaka wan kotu. Mane odiochieng' ma jotich pime wach kang'iyo ni tadieri wasebedo gi tabu machal kama. Jondik ji tich miluongo ni employers wasebedo gi tabu weche mag joma hinyore kuonde mag tich goeko jogo eto mayudo ka condition mar tich and work environment should be improved. Itime nang'o mane gi the main reason momiyo wabedo gi Labor Day. To mar ariyo wane mwasekete as a practice and as a tradition ne odiochieng' ma Labor Day no odiochieng' miwacho ang'owa mimede ji osara but Labor Day in essence en odiochieng' ma jotich giwegi ing'iyo chien to wasego atwa to kapok wago atwa gin gik mage momiyo pok wabedo gi okenge go monego bed ni wabedo go. Koro ji pimo wach reflect. It is called reflection. Koro that is the time that the workers should reflect all over the world. Ing'eyo ni various governments to relationship mar employers to gi jotich chalo nade to ka ok osebedo maber tang'o gang'o monego bed ni watimo mondo mi wabed gi gimiluongo ni industrial harmony. Mane the main reason ma ji bedo go gi Labor Day. To gima dwa nachaka wachi ne nyikwara Mugajwang' okinyi masane en ni Kenya king'iyo nyaka nche sirikal ma wan godo sani ni donje loch wasebedo ka en koko mar Ministry of Labor, Federation of Kenya Employers and umbrella organization mar workers main kotu. In terms of nionito relationship, these are social partners. It's called tripartism. Tene ka utingo government, utingo employers, utingo jotich. Koro en kidi adek ochalo kendo madala cha man gi kidi adek
to ni kidi adek ni mondo kendo bedi minyalo kete agulu mitedie nyaka kiti adek gi te bedi. To sama kidi achiel onge, kidi ariyo ok nyal tena agulu. Sama en kidi achiel ok nyal tena agulu, ok nyal luonge ni kendo. Koro mondo luonge ni kendo tiende ni nyaka obed gi kidi adek. Kidi adek gi en government. Yes. Mobedo represented gi Ministry of Labor. Kidi mar ariyo en Federation of Kenya Employers. Kidi mar adek en Workers Organization ma en KOTU. Yes. Koro gima wasebedo godo nyaka nje chakre en ni for the first 2 years mane sirkal manyien wasebedo kwago koko ne to pes jotich mane NSSF. Yes. Ere kaka wanyalo rite? Pes jotich man ka NHIF. Ere kaka wanyalo geng'e ne jomibadhi mondo kik yude? Koro osebedo ka en ywaruok. Koro mane momineno ka koko nosebedo, but we are happy ni at last government sirkal noneno oyo gini en pesa mar jotich. Yes. Nikech kata in ki-retire lolwe ka benefits magi kata babu mo retire mane tiyo ne sirkal onego bede samo retire cha to kodhi NSSF to yudo benefits mage. Yes. To ka wan kaka jokotu ma secretary general okutiyo matek mo hakikisha ni pesa ni jomibadhi ok ochame. Ibiro retire baba, ubiro biro ka in ibiro retire yawo yugis tibiro ka gitiendi tininde dho NSSF kata nindo Uhuru Park kendo chaki koni duog dwe manyien. Koro magi kuku mano mi wasebedo gi some industrial disharmony. Yes. To gima dwana wachi, wan kaka kotu nche wang'eyo ni sirkal dhi medo jotich, nche wakwayo 40%. Yes. Last year ne wakwayo 14%. Ma sirkal noyie nomiwa 12%. Tende ni at last ne okwa lose. Yes. But jotich noyudo ka koro jatich mindiko sara matis mogik ok onego bed 6,500 kaka nosebedo. Nwagole from 6,500 to 11,500. Ma mane the minimum wage. Minimum wage. Mane pesa monego jatich. Mane pesa monego ngama luoko cho, bed ngama go dasta, bed ngama piro nyaka. Na nyisi ni an house girl mara nyako makonyo na minot tich. Yes. Ma ti konyo wang'iyo nwa nyithindo ni nyathini chalo nade ma achulo 12,500 gi 500. Yes. Nikech onego abe a lead by example. Ok onego bed ni an ema keto kucha ni wakene ratiro mar oganda te yot kucha tane matimo the opposite. Koro nanyisi sane jatich michulo sara matis mogik. Yes. To the very very worst. Depending on the organization mitione, because there is so many other considerations and factors. Yes. Should be 8,500 to the very very minimum. Mano now the very micro enterprises. But anyisi ni the minimum wage sane assistant should be 11,500. Makata Labor Day kanyo wantie. Nyeneno ka jotelo moko wuoye wachno. Ne the other thing monego wa follow up ene be implementation process. Yeah. Sirkal osechiwe, but be watimo follow up mondo wahakikisha ni the employers are really implementing and are complying. Koro ni the gaps mwasebedo yeneto the implementation process. Follow up. Be gitimo are they comply? Charles winyi maber. Gima dwani nyisa ni to jok moko nitie ma pod ondiki nyaka ne shillings 3,000. Kenya ka indio ganda thoth mi wuoro nitie moko ondiki ni 5,000. Jogi eki gidhi kanye mondo mi gidhi gigol ywak mare. Wasewacho time and again kenda sebedo kanwoyo. Yes. Ni jatich ka employer mari ok comply gi minimum wage. You need first of all you should complain to the Labor Commissioner. Mane Ministry of Labor. Ni the government allowed 12% minimum wage increment. Yes. Employer mara such employer is not complying. Yes. Mondo legal action mondo kaw ne ng'at machalo kamano. To ne unionizable employees mane union. Yes. Mari unionized employees. In kaponi employer mari chuli pesa mari, so come to court because you are our members. Yes. You are unionizable. Kaka un ka ine union mar communication and allied workers. Yes. Ka intie kuno, you are a member of court. Kan itiere ng'at madipo ni ichulo pesa machalo kamano. Come to us, then we pick it with the employer. Yes. Erokamano Nyamanga, ka wabiro to kwa bidwaro okil. Ubiro miyo wa okil mondo mi ulosno weche go kuma onge chido mara mora mo chako keti. Asewacho ni ka those unionized employees, you come to court, we won't charge you. We will write to the employer. Yes. We will detail the complaints against them, and then they will be able to comply at no fee. We don't charge fees at court when you want to ask about even the legal representation. We don't ask for fees for the members, for members of the union.
not members of the public, yes, but the unionized employees. Awinji Charles, ano ka wadhi matek miwuoro gima dwani mondo apiny mapiyo piyo ni kane pok wabedo kod nyasi ni noneno ka migosi Wilson Sosion mabende ne jagoro mongirore mar NAT ne owacho ni onge gima ber mondo mi jotich obi kaendi mondo gibed kod nyasi mar Labor Day, kotemo wacho ni onge ber ma jotich oseneno. In kaka okili mar kotu inyalo wacho nang'o wach neno mar Sosion? Anyalo wacho ni mano chalo ng'ama protest ni chiege gi nyithinde ot. Gima Sosion wacho no ochalo ng'ama protest ma kwedo jaode gi nyithinde. Jaodi minyuomo misedak godo e ot mon godo nyithindo. Kidhi ne protest ne gomone. Ichalo ng'ama gomone yourself. Labor Day is not a government function. It is not a celebration mar government. Government has Jamhuri Day, Mashujaa Day, Kenyatta Day, and all those national days. Yes. But Labor Day eno odiochieng jotich. Koro Sosion ka represent jotich magin jopuonj to gi civil servants. Mano odiochieng, that is not the work of the government. Koro the fact ni sirikal osebedo ka ok osetimo maber ne jopuonj. Sirikal ok osetimo maber ne civil servants. Sirikal osebedo ko ochungo pesa union dues mane giremit gisebedo ka gin go gi ng'ikruok nikech ywaruok mar jopuonj gi TSC. Mano konyiso ni onego boycott Labor Day. In fact, chairman mar NAT ne wantiere godo papo moluor Mudno Nzili. And ne wanyiso Sosion because we saw the press release even a day before the Labor Day. And we told him ni bukruok ne wacho ni onge jotich ok onego dhi Labor Day nikech there is nothing to celebrate. The fact ni jopuonj pok okony kata wan kaka koto. Kendo chairman mar NAT moluor Mtonzili no kwayo moluor Francis Atuli ma jagoro maduong' mar koto. Ne jopuonj ok onego chandre kapod intie. Nikech ging'eyo ni ka jagoro maduong' moluor Francis Atuli ogodhoga piny pap to kiny weche gi go tika kanyo. Ni neno kane gidwa mako Sosion ndalo moro mokaw simbe agang'o. Kane jagoro maduong' mar koto nowuok motere ka CID headquarters. Ni neno ka simbe nodwokne ma ka imenyi no dok gi tong' kogore wang'. Tiende ni mane momiyo wawacho ni wan kaka koto. Wan wachung' gi jopuonj achiel. Nikech mago jotich mar Kenya to ratiro mar oganda mar jotich e gimomiyo wan e office. Koro ne wawacho mane wach mar Sosion no aparo ni it was a misapprehension of the fact ni Labor Day is for workers, is not the government affair. In fact, government bende kata okubiro to Labor Day jotich dhi adhiya mbele nikech en odiochieng jotich giwegi magi pimie wach ni yawa next year the next 12 months kapok ochopo the next Labor Day chandruok mosebedo go en magi mato. This is the route monego walu ma endara maka walu to koro ok odhi bedo gi chandruok aina ma wakale kamagi or magi step magi okenge mwasegoyo magi gik mabeyo. These are the gains, these are the erokamano nyomanga mana kar dhogi no ero koro nyiso ni to ka koro ero no osebedi wacho ni ung'yo ni to gin okenge magi monego bed ni waloso mondo wakalie ma koro no rumo ni gin ang'o mokale ma jotich nyalo ng'yo ni oyo kochopo higa manyien kochopo dwe manyien koro weche chako bedo maber. Gin weche magi ma koro usekale achiel ariyo adek e odiochieng' no. Gima wasewinjore ma jagoro maduong' mar kotu osewinjore en niya issues kanche sirikal obiro negi wacho ni osara ok nyal medi or kochuno ni nyaka medo osara to it must be based on productivity. Nyaka ng'e ni to kembe oloso mwandu machalo nade to jotich kamoro mitiye output mari kamitiye how have you performed ni mane meng'iyo godo ni musara onego med maromo nade. But it should not be lost in us ni Kenya we do not have a functional productivity center. We don't have it. Waonge gi productivity center kata system moko mwadhi ng'iyo go ni to Jeff katiyo Lolwe TV ose perform machalo kama kendo ka wang'iyo kaka jowinjo mag osego simu kata advertisers osebiro mae kaka onego wagej pesa mwadwa medo Jeff. Iwinja? We do not have that in country. In fact, in the whole world we only have a functional productivity center in Japan and in China. Even in the United States it is not there. And that is why we were saying ni serikal okonego wachni mondo kapok omer ng'ato sara ni ting'iyo productivity gidhi tiyo gi parameters gima gidhi gauge go gini en ang'o. We don't have it. Onge kama inyalo government institution or a center ma you can walk in today minyalo dhi sani ting'iyo ni kembe mag industrial area wang'iyo ka ndeke ose perform kama jotich mag airport ose perform kama joma nie textile joma nie industrial tijni jogo osetiyo kama economic is at this level. Koro mae gima wang'i those indices they are not there. Koro miyo kenyalo wachonwa ni warito productivity ni we must base productivity. Koro that is where we found the government was wrong insisting
ni nyaka gini based on productivity while we do not have the productivity center. Mondo wamed tich osara watiyo gi waron indices. Wang'e economic productivity index, we have researchers, we have economists. Wang'e yogi to gima papers magise publish. Wacho ni to the GDP to the cost of living chalo nade. Awinji Charles, ojo kiwacho no gi mechanism marango manero. Gima dwani mondo penyi koro mapiyo piyo kana ka bende oganda temo penyo en ni to nyiso ni to kaka jotich mag piny mar Kenya gin odiochienge adi monego beni gitiyo to gin seche adi monego beni gitiyo e thurka. Oganda ok ong'eyo maber. Nitiere odiochienge odira ma bende oganda osebede yude tabu koni kod kocha ka samoro iketo gi gitiyo kowuok Jumapil nyaka Jumapil. Jeff asebedo kawacho kendo adana nuo. Kendo adwani jowinjo mago kama ji oya witgi maler. Yes. Onge katiba marwa ko wacho ni mae kanisa ma ng'ato nigo leme. There is no state religion. And therefore chieng' ma ng'ato dirio mano ratichi monego beni chieng' no konego beni bede tich. Kaka in ang'e in jadwe. Ja SDA kaka nang'e kan wadongo. Ng'e gima jibo ko ng'e ne wadongo kodi. Wasomo kanyaga. Koro ang'eyo ni in jadwe. To ke jadwe ni chieng' ngeso, chieng' sabato okonego beni bire tich. Seche ma ng'ato nego tiye in a day 8 hours. Yes. Idonjo e office saa 2 gi nus. Saa 10 gi nus onego bene saa 11 iwuok. But gini nasi nyisi ni gini lore gi ogirimiti mukete koku. Contract mari misign gi jololwe. Kuwinjoru miketo koku ni biro donjo lolwe saa 1 yudi office tiwuok saa 12 gi nus. Ori wuok saa 2 otieno, ori wuok saa 4. Mano lore kaka uwinjoru. But generally onego bene ki ng'ato sedonjo office chakre saa 2 8 hours ka ng'ato tiyo nyaka saa 10 gi nus. Onego bene kori wuok office. Mane what is accepted globally. Pokwa onge kamonde ni jeti tiyo 12 hours. Ni donjo saa ukinyi saa 1 tiwuok saa 12. 12 hours onge. Yes. Rokamano. Awinyo mbero ng'ang'ane ka koro watiko weche go mag jatich kata kamano kaka okil kamalo kadwani mondo penji wach achiel mogik adwa penji to inyisa ni to ng'anyo madhi nyime ma bende koro kweth mar kod dwaro mondo ogol godo oko duol mar IEBC inyalo wacho nade bende otenore kod pend chike to bende en gima kare to in kaka okil inene nade? Gima dana kuonga wach ni en ni asechiko ita ka winjo kaka josiasa wuoye wach mar golo joduol mar tayiero e Kenya ka IEBC oko. Mokwongo mara nakwonga wachi iseneno ka chairman mar TNA Sakaja and other political leaders wacho ni IEBC ni nen mar Raila gi Kibaki gin kata in fact ginoge dwar IEBC to ka ng'ato sekoni magirano kadwar itere kaka dang en sisli gino nyaka bedi tene that alone nego ni gini nen gi Raila gi Kibaki wambe ncho kwadware kako Raila bok dware wambe kare koro watemre nade. It is as simple as that. The second thing, the sovereignty of the people of Kenya is exercised at 2 levels. And that is Article 1 of the Constitution of Kenya. Sovereignty of the people. And that sovereign power is only exercised in 2 fronts. Either directly or through democratically elected representatives. Directly, and kama ke kao tekonel wetge. Mamano is what God is doing. Marario, the right to picket, demonstrate, and present petitions to the institutions is Article 37 of the Constitution of Kenya. Tenani jogi timo gima ni chik. Unge gima jokodo setimo against the chik. Kura wacho ni the power, the sovereign power can either be exercised directly or through democratically elected representatives. When court MPs are going there, they are exercising that power as democratically elected representatives. When the people are joining them in that demonstration, the people themselves have now decided to exercise that power directly. And there is several instances that the government has disobeyed court orders and has violated the constitution. We cannot enumerate. Kwanyalo wacho mago tesane. Koro ng'ato kunyalo wacho ni ka jokodo dhi to mano jogo ketho chik. To mar ariyo, jo kanisa osewacho ni jogi odhi. Jo okinde Law Society. Wambe wano kinde wambe wasewacho ni jogi odhi. Riwruok maduong' mar jotich Central Organization of Trade Unions owacho ni jogi odhi. Ito kore ng'ame chake wacho ni jogi nyaka bedi. Because perception has been created. Sami say the election gi doubt ni ng'ani ok dhi timo na gini maber. Kata bed mane gin mana joma beyo kata malaike mowachinwa no ae polo. To jopiny gi jokanisa tagi convince jopiny gi roho maler ni mondo wa understand ni jogi ae polo. Yes. Those people must go.
Erokamano Nyamanga, wach ni mogik wach manogol kod ogai mar obila mano migosi Joseph Boynet kano wacho ni jomochung' ne arita kwe mag josiasa ma jodito geke mosiko dhi ng'anyo kodhi kodgi e ng'anyo machalo kamano tibi golgi e tich iwache nang'o? Gima anyalo wacho ni moluor Kaiseri ok onego bed too militant. One, en responsibility mar sirikal to guarantee security mar every person, whether is a VIP or not a VIP. Yes. In fact, onego bed ni sama ji dhi e ng'anyo, sirikal oseketo polise arit kwe ma hakikisha ni jogi sama gitimo ng'anyone jo mibadhi moko kata jokuok obiro mayo gi kata simbe gi jo pickpockets gi jok machalo kamago. Mwandu mar japiny bende ok okethore e seche mitimo ng'anyono. Koro wacho ni jo sirikal kik ter dhi gi ng'ato ng'anyo nikech ng'anyo is not against chik. Ase wacho ni demonstration and picketing is a right under Article 7 of the Constitution of Kenya. Tende kata jotich sirikal gi kadhi gi jogi they are in a lawful process. Koro kinyal wacho ni withdraw ni that will attract disciplinary measures. Koro wacho ni moluor Kaiseri aparo ni oko sama no wacho gino aparo ni ok ong'eyo ne gino ne kai onge ratiro minyalo tamo go ng'ato samo participate e right mare ni koro police to ai. They are also Kenyans, they are also human beings, and they should also enjoy these freedoms and fundamental rights. Yeah. Koro en wach ma ok ni kare, en wach ma emomiyo aparo ni I don't think he will implement it. Aba no buogo go abuoga. Charles Awinyi maber goni kon kuom chope chenro ne kabe no atwa kachiel kachiel e weche go mag jotich wacho ni jatich onego chul pesa mathin mogik en 11,500 to ka thin mogik ok onego bed mathin ne shillings 8,000. Mano ero gimiso kaka okil ma wuok e riwruok mochung' ne jotich mar Koto. Agoni rokamano duong' ahinya Manga kanyi dog maber kendo kocha kod lolo ichaki duogi. Mano ero ne en kuku mar wach Oranje Fulumba.